Riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka Football Kenya Federation komakore kod duol magayo tiyo gi yedhe ma jing'o del Anti-Doping Agency of Kenya nobago tiegruok ne Klepe. Jotelogo nomi tiegruok e wi chenro mar rango tiyo kod yedhe ma jing'o del e kind jotugo, yedhe ma okum ne jotugo kik tigo gi chike duto matayo chenro mag rango yedhe ma jing'o del, ma okang' ma ikawo mar thiro tiyo kod yedhe ma jing'o del kendo jiwo jotugo mondo obed kaluwore gi chike ma oketi. Tiegruogno okelo kanyakla jotelo mawuok e Klepe matugo e lig maduong' mar chuo KPL gi mano mar piny ma National Super League kaachiel kod Klepe mag Wakeni. Wachezaji, viongozi wanapata kuelewa, wanapata kujua ni nini matarajio ya anti-doping kwao, na vile vile inawapatia kazi rahisi kwa sababu unapopata information moja kwa moja kutoka kwetu inakuwa ni information ambayo ni sahihi, sio kama vile utaenda kwenye mitandao upate information ambazo sio sahihi. I for one have gathered a lot on what anti-doping means and what it intends to do and what they are doing for Kenyan football. So we have realized that they are not enemies of football clubs. They are just trying to make it the players have it right. For us to have fair play and protect the players in terms of their health, it is very important for this information to cascade down to the players, the team managers, and even the coaches, so that